Amosi ni misawa kamora mora maintiere janeno mar Kala TV. Ageno ni odiochieng mari tiere kanyo nindo makare. Odiochieng makawuono ni ndi mar tich ariyo. Tarik en 20 to kod ang'wen dwe nindo mar ariyo higa mar 2020 to kod auchiel. Arwaki ni machiegni winjo weche manyien. Nindo mar adimba kidieny mar Dier odiochieng. Weche manyien ikelo ni kod Ane Tracy Ouma ka jaloko marwa en David Abila machiegni. Ker mathur kaendi migosi William Samoei Ruto nyiero mokalo kweth mabende koro ni obalo kata koro pingo sirikal mare ka wacho kanyo ni tende chwalo dongruok modhuro ne oganda jo Kenya. Ruto kinde mane loso wacho kanyo ni chenro ge kwa osechwalo ne jo Kenya moting'o kanyo mag somo, gero kanya peini kaachiel kod bero yore ge mag thieth gin gige koma bende koro konego bene ipingo. Ruto bende wacho ni dongruok machalo kaka mago eko mag gero apeini mathur kaendi kod bero pewe mag tuke gin mago eko mabende koro geto keto Kenya kata geto keto pacho kaendi e rang'iny mamalo kaka pinje moko maoko mabende osedongore. 459,000 US dollars. And I want to tell you, good people, as a nation, we must keep our eyes on the ball like what golfers do. And I have kept my eyes on the ball. Saa zingine napigiwa kelele lakini nimeweka my eyes on the ball. Wengine wananiita majina, Zakayo, Kasongo, nini. Mimi, I'm keeping my eyes on the ball because I know what I should do for this country. Ogai madon bura nindo mar United Green Movement mano kanyo migosi David Maraga medo sayo tende piny Kenya kaendi ka wacho kanyo eko ni sirikal mar Kenya en mano endo mamedo nyayo weche ge kobag mibadhi kokalo kuom apisas mage madongo e kinde mane loso bo Mavoi kanti nindo mar Taita Taveta. Maraga wacho kanyo endo ni kata mano omenda maromo bilion 11 ma wacho ne koro nyolo paro mopogore mabende koro ilieko nino tigodo e bero pauti nindo mar Talanta. En ranyisi kanyo eko ni sirikal pod ok oikore choduoko makare kendo wacho ni yoro omenda no endo kaka ne otiyo en ranyisi ni sirikal mathur kaendi pod nyayo weche go eko mag mibadhi. It is clear from the 14 counties that we have gone to, it's only one chorus. The Kenyans are tired of the looting of public resources. Wakenya wamechoshwa na wizi wa mali ya umma. Wanataka hiyo ikomeshwe mara moja. Angalau kuhamasisha watu wa Taita Taveta kukata kura. Kusema kweli kupiga kura ni haki yetu. Kwa hivyo kila mtu anafaa kukaa na kitambulisho na angalau na kadi ya kura. Angalau atusiwe kusema ati sijapiga kura ama sina kura. Na tunazidi kusafiri nchi nzima tukihamasisha wananchi umuhimu wa kuchukua kura na kuwa na vitambulisho mapema ili tusizembee kubadilisha serikali hii ambayo inatusumbua. Gavana makaunti Makiambu Kimani wa Matangi inochope nyimo kamati marod but senate mabende koro ne dayo dhoge kaka omenda makaunti no endo osebedo kaka tiyo bende no obedo beno chiwo kanyo report kata duoko kaka omenda maromo kanyo bilion 17 bende no miye no tiyo gode bero weche ge kuma gedo kaachiel kod siro chenro ge kuma mag somo. Senators to pod oramo kanyo eko ni report mane Matangi ochiwo ok en mano endo mabende oromo kalore kanyo kod omenda mabende osebedo ka lale county endo Makiambu. We have made tremendous progress in devolution out of the commitment and efforts from the Senate. In most of the cases, Chair, when issues have arisen, and especially on allocation of resources, when we are fighting for more resources, we have come to this House and we have found a hand to hold on to and to walk this journey together in the Senate.
As a former colleague, I also know the kind of battles we have fought here to ensure that funds go to counties. And so for that reason, it is my wish and my hope and my prayer that we do find a solution very quickly and urgently so that these matters can be resolved and we move. Lastly, let me say that we in the Council of Governors, I want to assure you as a House and as the committee that we have tremendous respect for senators. Weche mamoko bende en kanyo ni jodak e kaunti ma Kwale koroni ochiwo ywak margi kutenore kanyo kod pek ma gineno ahinya to jotuo eko mag tuo mar kansa. Giwacho ni pek ma gin godo en ni kinde duto ma gidhi e pim ma onego bed ni itimone ma kansa chuno gi mar mondo mi koro giti kod omenda ma ching. Ka giwacho kanyo ni thieth mar kansa thothne okum kanyo kod okumo mar thieth mar SHA. Kuom mano gikwayo sirikal mathur kaendi mondo koyie to golnegi ting' moko mag omenda ma bende gitiyo godo e kinde go ma bende gidhi e osiptal. Bende gimedo kanyo eko ni sirikal ka ber to koro ni onego kel jochiw thieth mamoko ma bende koro nigi lony mar ariya e wi dil kod jotuo go eko mantiere kanyo kod tuo mar kansa. Daktari mwenye alikuwa ananifanyia kema amesema nitaenda kwa vipimo vingine ndio waone kwamba hiyo ugonjwa imefikia wapi. Nimeenda mahali pengine imeenda mahali pengine ama bado iko tu hapo imeisha ama bado iko hapo, inaweza hata hilo titi laweza kukatwa. Sasa hizo vipimo amesema ziko so expensive kwa sababu vile alikuwa na estimate alikuwa anasema zinaweza kwa roughly 78,000. Na hiyo 78,000 sioni mbele wala nyuma mahali zaweza tokea. Na unapata kuna watu ambao wengine wanafanya, kuna kemo wengine wanafanya ya 204,000 per every 3 weeks. Sasa kama mtu ako na hiyo kemo ya 200,000, unaona SHA imelipa 104, ako na 100,000 ya police every 3 weeks. Hata mimi na wewe kusema kweli hatuwezi tukapata hiyo pesa. Lakini ile SHA ingekuwa imeongezewa alafu ikafika 1.2 1.5 per person, unaona zile treatment zao pia zinaweza kuwa afueni. Madaktari waongezewe walio na ufahamu, maana tunaona wale wachache tuko nao wanajitoa na kuwa exhaust, maana inafika kiwango cha kutembelea hata wagonjwa manyumbani, unapata ndao ni mchache. Kwa hivyo tuongezewe. Unaona kama tukisema mfano kuna watu wengine wanatoka mbali kama Kinango, Shimba Hills, na kufikia matibabu inakuwa ngumu kwa sababu ya za hapa na pale, maskini pia unachangia. Kwa hiyo sisi kama shirika wao tunajaribu Tewechege mag siasa ene kanyo ni to jori bura makaluo oporo dhi nyime kanyo ka ji oganda go koma joka nyanam mondo koro ni to dhi nyime kod wuotho tuocha chiele kata doko ni sirikal no endo mar kata doko kanyo e koni don bura endo mar ODM pod ni kod pogruok gikwayo joluo mondo yie ni koro wuothi e bwo migosi Oburu Odinga kaka ogai no endo mar don buchesa mar ODM. Justus Adoyo ni giler mathoth. Kinde giki mabende koro liet mar siasa koro bedo mana dhi nyime pacho ka ndima ngima gwenge gwe kuma Nyanza to ahinya kaluo kodong' chien e siasa maket kod mago magi koro bire kinde ni eri magwenyruok koro neno e duond siasa no ero mar ODM ka bende kweth mokwongo riwre kuom migosi Oburu Oginga kaka ogai mar duond siasa mar ODM, kweth machielo riwre kuom migosi Edwin Sifuna kod migosi James Bobagdo Rengo kaka okang' no ero mabende gineno ni gipogore kuom duond siasa no ero mar ODM. Kata kamano jotelo geko makaluo osebedo mana wuok oko ka gikwayo oganda jokanyanam ni gichung' motegno. Jojo Kode en speaker e county ma Siaya. The party chair has been called names on the basis of gender. We stand with you and we wish you the very best. Nikimalizia, wachuma Siaya ka! Wachuma Siaya ka! Wachuma Siaya ka! Kochopo ni kaka tekno winya gema tem kosekika. Dhok maket kod maindi beno jiw machiegni mokalo kod jaod buranero mag Karachwanyo migosi Adipo kuome mabende oramo ni ODM nyaka riwre kendo jokanyanam nyaka bed gimoro achiel. Wacho gima duong' ni wadwaro power to kenare wacho ni nyaka wabed e power no to mondo mi wabed e power nyaka waket ODM obed motegno, nyaka wakaw kura to ODM kabe wadwa mondo bed motegno. Akwayo party leader marwa
mondo bed gratiro ni jowa modhi oko wadwar mondo oduog bed kodwa mondo wabed achiel nikech ok wanyal pogore. Kabinde korka kore jod buranero ma Kisumu West Mikairo Sabuyo kwedo malich mokalo gavana Sirkan County Siaya Migosi James Bob Agri Orengo kuom gino ero mabende Buyo wacho ni ondhogo don bu siasa neno ero mar ODM. Mheshimiwa Orengo onego ng'e ni Raila Amolo Odinga nosetemo yore gi te, but eventually he decided that negotiation and dialogue is what will bring us to power. Wadwaro power koso kwadwa power. Wadwaro power koso kwadwa power. Wawachane uru ni power. Power. Kinde gogo jod buranero manyakach Migosi Adumo Wuot oramo ni gisiro malich mokalo Migosi Odiochieng kaka ogai maduong' burano ero mar ODM. Omiyo kuma wasaidhe gens ok wanyal ketho. Ung'eno wino Jakadongo nowacho ni Jaramogi nowenwa nyithinde ariyo. Men oburu gi Raila and the youth leader is here and God has kept him for a purpose. Mane momiyo nasewe dhi e court to nyakwe ni kakoro ji dwa tugo go buru taseyawo law firm moro manyien Kisumo. Ni ka ng'ato tugo go buru kichwado boka tung'ena duma nitie. Dhok mabende osir machiegni mokalo kod jod bura maseme Laktar James Wambura Nyekal. Josiaya power. An gi weche ariyo kende. Namba achiel. Ni party wa en ang'o? Kata wadhi kanye, kata waa kanye. Tude. Jokane ahoy. Nyakoro mogi gin weche mabende no wachi e boma ni Rima Siaya e kinde maduong' buch siasa mar ODM koro ne bago romo margi mabende gidendo ni Linda Ground romo maket kod mano mabende ne otelie kod kweth jo siasa mag ODM gweko bura kabende giwinjore ni kaka oganda jokanyanam owinjore koro giti kendo giwuothe e twech achiel. Ne Kala TV kuok Siaya County and Justice Ado. Zaneno mar Kala TV wakawiyo madundo kikidhi mabor to kinyerere mochoko wabiro kae ndidhi nyime kod cholto weche manyien mabende pod wan godo e mesawa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Dier. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo. Akato sebedo kanyo ni pogruok oseneno maduong' e duond buch siasa endo mar ODM. Kama nitiere kidienje ariyo, achiel mano endo mar Linda Ground motelie kod ogai mar buch siasa mar ODM Migosi Odinga, to kod machielo mar Linda Mwananchi mabende koro itayo kanyo endo kod Senator Edwin Sifuna kod Babu Owino. Gladys Wanga mabende koro en jakom mar duond buch siasa endo mar ODM. Pod ramo ni pogruok pod onge e duond buch siasa endo mar ODM. Wangano yango kanyo eko ni mana jotelo matin kende emane bende no osepogore kowuok e duond burano. E kinde mane loso Gladys Wangano wacho kanyo eko ni ker machon mathurka Migosi Uhuru Kenyatta koyie to mondo koro thegre weche mag siasa mapacho kaendi. Wangano wacho kanyo eko ni Uhuru mabende osebedo kanyo kadhiro gari no endo mar Linda Mwananchi. Kama party leader na yours truly Gladys Wanga, kama
chairperson wa party. Hiyo ndio tunasonga nayo mbele. Na tumesema hao watu wamesema ya kwamba wamenielezea ya kwamba tukiendelea na mazungumzo ya kuleta maendeleo kwa watu wetu na mazungumzo ya kuingia katika power, hao wako nyuma ya hiyo. Na sisi kama wafanyikazi wao tutakuwa nyuma ya hiyo ya kuendelea mbele na mazungumzo na kusongesha nchi mbele. Na ile mambo ya 10-point agenda lazima tuzungumzie. Mambo ya devolution iongezwe pesa. Mambo ya vijana wapate pesa mfukoni na wapate kazi. Kosokber. Na sisi kuna wale wanasema chama cha chungwa inasambaratika. Wacha niseme nikiwa hapa Nyakwere, Karachuonyo, boda ya Kisumu na Homa Bay, ya kwamba chama cha ODM kiko imara. Tuko na wabunge zaidi ya 100 katika chama chetu. Wabunge ambao wametoka nje ni 5. Wabunge zaidi ya 90 wako pamoja ndani ya chama. Tuko na governors 15 kama chama. Governor ambaye ametoka ni mmoja. Governor 14 wako nyuma ya chama ndani ya broad-based government na Dr. Buru Oginga. Kwa hivyo kusema ya kwamba chama imesambaratika hatusemi ukweli. Kwa sababu watu 5 juu ya 100. Mtu mmoja juu ya 15. Hao wanakaa wanafanya kazi yao pale, tunawaelezea wakimaliza hiyo kazi wakuje, chama itakuwa imara hapa na itakuwa inasonga mbele. Na mwaka ujao chama cha chungwa ndio itakuwa serikali ama itakuwa part of the coalition ambayo itakuwa ndani ya serikali. Asanteni sana na Mungu awabariki. Biurabia Martino Apangini. Minemo Odiochieng. Ngoma. Neno. Hatuwezi kabila nini? Tunataka nini? Hatuwezi kabila nini? Wale wanataka pawa nione kwa mkono. Jenzi ria. Jenzi chude. Anegi bat jomoyie ni Dr. Buru Oginga mano party leader marwa. Ane jomoyie ni Dr. William Samoei Ruto osebedo osiepwa maber. Turwa maber ka. Kine mago bende koro pod dhi nyime. Gavana ni Roma County ma Homa Bay Mikai Gladys Wanga okwedo okang' mabor jogo bende koro fuong'o piny kawacho kanyo koni chenro mag dongruok mani county ma Homa Bay gin magoye kom bende osechwal kanyo endo kod tender osechwal kanyo endo kod sirikal mamalo. Wanga wacho ni jogo ma bende fuyo kawacho weche maket kod mago eko gin jogo eko molap dhogi ndong' ne kome mar bedo gavana mar county no ma Homa Bay. Japinyo ng'eyo ni sirikal samoro ok nyal bedo perfect, lakini sirikal motemo choro ni tich timako gi lweti adi 2. Homa Bay ni kwano namba 40 gi wiye. Sani kwano Homa Bay malo namba 1 nyaka namba 5. Tiyore koso tire jothuro. Jomoko be wacho ni tije mosetiyore Homa Bay gin mag national government. Ung'eni an nuyiera mbunge higni 10. Bunge madia bedo chairman mar finance committee. Sama dati yono nokaninde class natimo gimiluongo ni networking. Kabira bedo governor ang'e dot miduongo mondo gik moko timre nade obi. Piny owacho koro godhoge piny ka ginyiso jonyuol kaachiel kod jochiw arita ni mondo ginene nyithindo kodonjo timbegi mag njore ahinya to kindeni endi mar rusa mar half term. Kwa market kod mano endo ne ochwala kanyo endo kod deputy commissioner maseme mano kanyo endo Mikai Elizabeth Ocholi. Justa Sadoyo miyo walero mathoth. Jumani erima bende skunde kore pachoka ni mangima dhie yueyo nero machok mabede dendo ni half term. Pinyo wacho koro wokoko kendo kwayo jopuonjre kanyakla koda jonyuole pachoka ni mangima nigi nyaleno nigi chiwo arita makara ni nyithindo goeko kinde yueyo ni erima chuok
mondo mi one ni kik ginyal donjo weche njorego eko mabende nyalo ketho ngimagi. Magi timore kinegi eki mabende piny owacho koro neno ni nyithindo duto owinjore donje skunde duto e pacho ka indi mangima. Weche maket kod magi koro ne olere sub-county no Maseme kanyakla kod Deputy County Commissioner mano Mikael Elizabeth Ocholi. President expects us to leave our homes, leave our offices, tutembee kwa hizi maboma na tutoe watoto wote ambao hawajaenda shule. Because we are signatories to the UN Charter and we are not supposed to leave anyone behind. So if we have a student who has not gone to school, then it means technically we are locking them out of opportunities that are going to be obtainable after completing schools. And as a government, we don't want that to happen. Kabende kinego go Mikael Elizabeth koro kos kwayo ne jonyuol kanyakla koda jorit nyithindo. I want to request our teachers that we understand that times are hard, very hard indeed, but they say that necessity is the mother of invention, and I want to request that our invention should not be sending the learners away. Our invention should look at the little that we have and see what we can do so that we can keep the learners in school. When we keep them in school, then it means we are building a better SEME. The small resources that come in as CDF, they are not part of the capitation fund. CDF comes in to assist in infrastructural developments. I would like us to quantify those developments and say that we are going to do our best to keep our children in school. Kabende kata kamano Mikael Elizabeth koro yak malich mokalo ni nyathi mawuoyi koro ngimane dhi mana nyime kod rochre. Kabende ng'enygi koro ok yudre skunde to ahinya te sub-county no ero Maseme. We have our boys who vanish in the mines, sand harvesting, they vanish to the lake, and we are looking at, when I was looking at this data, we have the percentage of boys and girls is varied because most likely our boys are vanishing to look for money and we are keeping quiet about it. Then it means later on we are going to have girls who must marry girls because there are no boys to marry the girls because of the level of the capacity of the girls that we are developing. So if we want to have girls get husbands worth of their capacity, then we must work on getting the boy child to school. And it is Kabende kinde ma nyithindo machuo dhi nyime kod lal golo wechego eko makwoyo kanyakla koda lupo e sub-county no ero Maseme. DCC no ero koro ywago malich mokalo wechego eko mag rocho ratiro mag nyithindo manyiri kanyakla koda nyithindo machuo e sub-county achiel no ero Maseme. As a sub-county, our statistics are high. We are reasoning it out that it is because we are reporting. But if we are reporting something that is happening. And if it is happening and it is so high, then we don't sit with it to continue because we are reporting. We need to address it. We noticed at that conference that much as we targeted so many teachers, a number of the teachers did not turn up, and we need teachers in this war. And so we are going to organize another forum where we are going to invite teachers from each institution for us to be able to address this issue from the school front. Kinde mabende magi duto koro timre kwayo gol ne nyithindo jopuonjre kanyakla koda jorit nyithindo go eko ni kagiyie to giri wigi ginyal manyo okenge go eko mabende nyalo reso godo nyithindo maket kod magi. Weche maket kod magi koro nowachi e nyasi moro e sub-county no ero Maseme. Ne Kala TV koke Kisumu County, and Justus Adoyo. Kilipot na endo mar Justus Adoyo babende kela giko mar cholo ni weche manyien mag Dier Odiochieng. Tudori kodwa kendo komolo kanyo sa 10 kama biro mi weche manyien yendo machuok kidinyendo mar podho chieng. Weche manyien gini kiro ni kodana Tracy Ouma kaja loko marwa ne en David Abila. Oriti Masandi.